maber. Keche mano nyiso ni jo aluwo puonj. Kendo miyo wapuonjore go. Awinjo ka jawinjo mokwongo no. Ruth Atiochieng. Yes. Ruth owacho maber kaluwore gi weche mag keny. Kendo wan bende wajiwo ni keny onego bed ni ikruok bedie ka pok ji odonjo e keny. Nikech kiyudo thuolo ni idwa penjo ni to ang'o momiyo ne odonjo e keny, to ji nigi gik mopogore opogore mano miyo gidonjo e keny miluongo ni objective. Lakini gima pok taromo godo kata mana e yor tija ka en ng'ama wacho ni an adonjo e keny ni mondo mi anyuol nyithindo anegi, kata mondo mi aneg nyar ng'ato kata aneg wuod ng'ato, kata adonjo e keny ni bang' higa achiel to mondo wawere. Pok ayudo joma donjo e keny gi paro bilano. To lakini samoro ikruok ne donjo e keny bedo maonge. Joma chon ne time, ne yudo ka ng'ama nyako ne bedo gi mine madongo kaeto ike maber. Makwan ne achiel kuom ranyisi moneno kuom min gi, moneno kuom dagi, moneno kuom waigi, manyiso ni mae kaka dhako onego bed e ode kendo onego rit ode. Tinde